Nyasi matimore kanye pir nyakwara Mgajwang' mana e alwora mar Nam Lolwe oganda e tong' mar Kericho County kod Kisumu County ma osebedo kodak kuom thuolo malach ahinya kaka joma ogenore kaka joma timo ohala kanyakla gik mang'eny riwo gi nyakwara Mgajwang' ne ok obedo maber ndi. Odiochieng' ono ma bende ng'anyo norumo mag Azimio jomamoko ma sanja nobedo kod hinyruok nyakwara Mgajwang' wach ma bende pod waluwo nyaka kawuono. Jatend migao mochung' ne weche mag ite maiye Kithure Kindiki chieng' ngeso ne otimo limbe kendo go bura kokalo kuom komiti mag arita ma oting'o counties ariyogo nyakwara Mgajwang'. Ma timore e kinde ma bende oganda pod medo jiwo wach mar kwe obed e tong' mar piny mano county ma Kisumu kod county mano ma Kericho. Jomadongo, Jay, awinjo kituomo wach mar Sondu ni to ok en mokwongo wachni timre. Sondu ka chal ka gima weche osebedo mang'aw ndi ne ji ma osebedo kodak moherore kendo mogenore. Duol manokethi mar the late Andrew Ligale nopogo tong' mane otimo gik moko mane onego bed ni koro itimo. Ma tinende wan kama koro wantie ni. Wachomo kanye? Ang'o monego tim? VOJ an kipenja tibro yudo ka gwenge ma Sondu lweny siko betie mana ndalo siasa. Manyiso ni sama weche mag siasa okwe to ling' e thurwa ka. Jogo dak kowete. Ma Omondi to gi Kiplagat, Tanyango gi Chepkirui gin nyimine to gowete. To mana ndalo ma siasa onyayo kama ma weche lich te kiyudo ka koro ng'ato ka ng'ato dok to koni wan joka ng'ane wan joka ng'ane. Kata bedo mana ni tong' nopogi e Sondu ka tineno ka kata kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Kericho nitiere kaka giwinjore ma nitie odiochieng' ma jo Kisumu choke to nitie odiochieng' ma jo Kericho choke. Mano nyisi ni oganda gi gin tong' miwacho ni gin gi kia. Kiewo miwacho ni nitiere e kind Kisumo gi Kericho no gin gi kia. Gin ging'e ni gidak Sondu to mano e kuma dalagi nitie to mano e kuma chichgi nitie. Ndalo siasa kama e ekibro winjo ka weche ng'eny Sondu. Okach Bigi nowero ni Sondu rach asere neke. To ndalo mane Okach wero gino ne en ndalo siasa ma 1992. Nikech sama siasa owuok, tadiera makende en ni josiasa makaluo to gi makalang'o sechego koro eka gitiyo gogandagi mar chopo giggi mag siasa gi. Nikech sama siasa onge to bende ok ibi winjo. Bende kata ka in Sondu to ok bi chaloni ni in, e, in, e, in korka joluo kata korka jolang'o. In aina Sondu kanyo. Gigi timo atima mana maber ma kata ka ng'ato midhi ire ni idwa kna ni odini nitie matoka to koni en ok odin ga to luongo ni jalang'o mutiyo kanyo matimo ang'o matimo gino. Kata kidhi e duka to iyudo gima ok idwaro no ni iyudo ka onge. Tikoni ni dhi e duka moro cha tibro yudo to kidhi e duka no tiyudo jalang'o. Manyiso ni oganda gi tok siasa ngima gi ni mana kare. Koro en agonga ang'o ma nyaka watim? En ni japiny modak Sondu ema nyaka tamre ni kik ti kode marach gi josiasa. Nikech adiera makende josiasa ema timo gini nikech ka lweny owuok to gima josiasa kuongo wacho en ni yawuotwa ni kanye? Inegowa. Yawuotwa ni kure mondo odhi otim ang'o? Odhi okony ogandawa. Timore kaluo to gi kalang'o. To bende koro gimarach maloyo en ni koro kosekawo siasa kamano to koro nyaka obila mani Sondu ka bende koro winjo chik mar telo manitie. To ka telo manitie kaka koro nyo waneno miwacho ni polis ng'iyo tibaji gasere titong'o ji titimo ang'o to onge gima polis wache bende koro bedo marach. So siem nyaka waket ne sirikal ni kidwa rito japiny to rit japiny te. Nikech sama siasa gi onge ma ji koro donjore ji giwegi gi to kata polis bende tije yot. Nikech Sondu ka e nineno ndalo bar wa bar nokele nyaka kweth mar anti stock theft. Yes. Molosnegi post kanyo. Nikech niwacho ni kuo dhok ne nitiere modok piny kabisa. To sani koro kanye gik moko oseling' higni buora, to kendo ka koro siasa tuch ni e, to gini odok. Tugore kendo. So nyaka wasiem obila, nyaka wasiem jo kaunti ma Kericho to gi kaunti ma Kisumu. Nikech ka giseng'eyo ni boda kama, gimiluongo ni intelligence ni, nyotimo ang'o? Joma ichulo ichulo gi pesa wa. Ichulo gi pesa mondo giwinjie matimore e kor gwenge, mondo gichok to ging'e ni joka ikore ni kapo ni jogi obiro notimo maandamano korwa koni to watimo ang'o to ok wayienegi. To kocha bende nyaka winjie ni jogi wawinjo ni dwa timo maandamano, ere kaka dwa temre mar maandamano ni mondo kata ka gitime to gitime e yo mamuol mok dhi timo ang'owa mok dhi kelo gwandruok gi joka. So gigi duto bed ni siasa onge ok timore. To tok siasa to koro en sirikal. Sirikal nigi ting' mar rito oganda kamoro amora ma gintie. Erokamano. So ng'ato ang'ata matiyo ne sirikal mochomore gi weche mag arita kwe manie Sondu ka nyaka wacha nikech nye gisebedo gi maling' ling' ma ging'eyo ni maandamano nikech maandamano nolandi. To koseland maandamano to ging'eyo ni ka maandamano ni otimore to kotimore e yo ma kama e to nyalo kelo ang'owa dondruok. Tibedo gi joma pango maandamano piny, timanyo kata MCA, timanyo kata MP mag kuonde gi duto, tikoni wabeduru piny. Erokamano. Chik oyienu maandamano ni. Koro maandamano ni watime uru nadi nikech karwa ka e oganda ng'eny. Watime uru e yo ma kama, moganda ni ok bi neno ni okwinygi, to oganda ni bende ok bi neno ni ratichgi otimo ang'owa, otamgi ni ok ginyal andamano. Tiketo ni ang' wawuog ka, to waruru ka, to kata wawer, kata wago nduru, kata watim ang'owa, to kae mwaluwo, ma waonge kamoro ni watim ang'owa, wagwandorego. Tiwinjruok nyaka e sa. To akoni ngimawa nyaka ang' dhi mbele, tok maandamano kama e, to koro kata ng'ama oyawo duke ang'ang'o, to dhi adhiya mbele gi tije maber. Nikech kata joma noluongo maandamano, nikech anyalo paro ka Raila Odinga ni Kamkunji, to nowacho ni sisi tunataka maandamano ya amani. Amani. Ing'e ni chieng' Friday bedo ga chiro Sondu nyakwar Mgajwang' to kidhi kacha iyudo kanyo ka Kenya mangima ni Sondu kanyo bedo gima rach ahinya ni ka koro to weche kelo chochni ma kama to wawito ji ariyo kata ji ariyo wasewito mamoko maromo abiriyo ni e ute mag thieth gi rem mapok odwa ne. En gima lit ahinya Fred. Victor, wach mar Sondu ni en wach malit nikech wan ing'e ni wakiyo gi Sondu. Yes. Wachiegni. Kaya karwa Karota ma bende yande chiro mane duong' bang' Sondu to kidonjo Misambi ting'e ni Misambi en, en center, en chiro matin. Koro kacha ne wan gi chirni ariyo, adek mane boda. Chiro mokwongo en Sondu, chiro mar ariyo en Karota, chiro mar adek en Miruka. Miruka. King'iyo chirni gi te gin e boda. Karota wa ndalo ma 2007 ywaruok nowuok ma to bang' lweny manowuok 2007 nyaka sani chich Karota othirno olal. Osetem mondo ng'i kaka inyalo duogo nikech ing'e ni wakiyo gi Kisise koni. Koro Kisise noneno ni lweny manowuok nikech ne gi invest koni ywaruok nodhi obetie. Koro ywaruok manobet nonego chich Karota nyaka kawuono. Ma chich Sondu ne mane bet odong' ka bet thembo matin. Pod oonge kaka ne en chon. Miruka bende orumo. Ok opek kaka ne en Miruka machon. Mani ineno kaka ne chalo. To king'iyo kind kaka joluo osedak gi Kisise mantiere kind Miruka ka e, pod ok waneno ywaruok aina mano waneno. Nyaka joma nitie Riosiri. Yes, nyaka Riosiri. Kidhi kamano Nyaka along joma border Suneka. kamano kamano kaka idhi no michop nyaka Gamba. Moro bende nitiere mbele ni Gamba. Kidhi kamano midhi. Koro gima ne timore Sondu ni anto kane kane en wach mar boundary. Ok en wach moting'ore koda mpaka. Kech tong' jogi ong'iyo maber kama tong' gi nitie. Mae en wach manonya koda weche mag siasa. Mantiere jok manowuok. Natemo somo kamoro statement moro mane owuok kuom commission mar NCIC ma bende nyicha ne osego dhogi e wachni. Ka nitiere weche moko ma ogidore ni nitiere josiasa moko ma nyocha ne osolo omenda. Kosesolo omenda to gimiyo jopiny moko gi lweny moko mondo mi odhi otim ang'o, odhi oked gi mamoko. Sama ne ng'anyo timore, ng'anyo ok timre Sondu kende. To bende Sondu kende ok ema ne wane gi boda. Gi boda. To bende ok ochuno ni kama ji nitiere kogendini odak ariyo ni kanyo koro ji ok nyal ng'anye. Kech Victor, gima nyaka ji ng'e ni ng'anyo ok en gima timore mana sa siasa kende. Ma en ratiro ma kata bed mana ni ruoth moro kata mana ruodhu e gweng' kata ng'ate ma ok ti kata obed mana mjumbe ni jopiny oyie mondo mi owuog oko. Koro aparo ni gima ne timore kae ni ma en gima lwet siasa ne nitie. To lwet siasa mane nitiere ni en siasa manyachon. Nikech king'iyo siasa mane ogore 1992 gi 91 gini ndalo Moi, nitiyo kama nineno Okach werie ni Sondu Rachasere neko. Nitiyo gi ma en siasa ma gi dho ngere iluongo ni primitive. Siasa mofuwo. Siasa machon kendo siasa maonge lony ma kar mondo mi ng'ato okaw issues ma en godo opedhi otwagie gi jopiny to odhi othuo jopiny moherore. Othuo jopiny nikech king'iyo nitiere nyi lang'o monyuom koni, nitiere joluo nyi luo bende monyuom kocha. Joluo gi jolang'o onge gi problem. Gidhi e aora achiel. Gidhi e aora achiel. Ginyuomore. Ginyuomore. Chiro oriwogi. Nitie gik mang'eny moriwogi. Moriwo Kendo jogi. jogi gin nilots gi te. Yes. Ma bende samoro kibiro yudo tibiro yudo ni kata mana kijende manyo owuok kabiro chuo ji gasere gi inyalo yudo ka ok gin joma odak e kanyo. Nikech achiel kuomgi kane bedo interview to wacho ni anyo achiel kuomgi ma en jalang'o moro kijana matin wacho ni gin gima gidwaro en kwe. Kwe no kende gima gidwaro. Koro inyalo yudo ka samoro jomoko noting' moya mabor emobiro ketho ne jok modak machiegni ka kwe. Omiyo mae en gima nyaka bed condemned kendo nyaka kwedi gi yo moro amora. Tapenjo kamae joma dongo. Nyalo bedo kaka Jay Bonyo ne otemo lego wachni. Nyalo bedo ni nitie nyawo kuom migepe mag arita kwe. Kanye mabire. Mano koro e chuny wach. Ma ok wawuondre nikech ing'eyo ni kaka wanene ka e wapedhe ga e lela. E sama wawuoye ni ka bet onego bed ni OCS ma Sondu osegwe tao kata oseriembe e tich. Base commander ma Sondu kech ang'e ni giwinjowa sani. To kok giwinjwa to joma winjowa biro wacho negi. Jakom mar security committee Jakom mar mar- county en ng'a? E kiwe kata mana County commander. County commander. No, county commissioner. Commissioner, yes. County commissioner. County commissioner. To kama gini chakore godo mokwongo en OCS ma Sondu ka. Victor, kata kapok imulo county commissioner. OCS ma Sondu ka en nikech pichni ma nyocha ne waneno ma samoro nyalo wacho ni nyocha ne obila oling' tineno ka kweth ok wadwa wacho ni ne gia koni kata gia koni. Tineno ka obila oling' to jomoko wuok gi gi lweny kendo gidhi gihinyogo jok mamoko. Tiende ni nyocha nitiere yom yom. To bende mae kata mana Kindiki owuon nochiwo siem nyoro. Maparo ni sama nochiwo siem ni to nonego bed nochiwo siem ka OCS ma Sondu Sondu osewuok osewuok. mondo mi tim investigation ok wawach ni en gima kosa to nikech gima kama ne timore makawo ndalo ariyo adek ka en owuon ka nitiere Victor kama nitiere ga koko matin to komuome to OCS nyalo luongo reinforcement manyalo ya Kisii nyalo ya Kisumu Kata mana Kericho. kata mana Kericho to biro kanyo geng'o gini to kowe ma dhano ohinyore nikech sama wuoyi ni nitiere joma koro onindo motho nikech wachni. Aparo ni kaber to OCS neno onego bed ni oseriembe e tich oonge kanyo. To mae gima jodak ma Sondu from both sides joluo gi jolang'o nyaka dwar mondo jatend telo mar obila mantiere alwora mar Sondu lok mapiyo piyo. Kendo kaber to kel ng'at moya mabor ma bende ok samoro nyalo bedo ni ae kind oganda ariyo Ariyo gi, yeah. nyalo kel kata mana ja Turkana moro nyalo kel kata mana ja Coast moro ng'at ma samoro ok nyal bedo ni nyalo oseng'eyo nikech Victor ing'eyo ni obila gi bende kosebudho kamoro Kamoro ahinya achiel. tiyudo ka samoro gin be gidondore gidonjo e dondruok mar kor gweng' Koro en ng'iyo moro. En ng'iyo moro ma be iyudo kaka aneno gi kamoro ma ok adwa wacho iyudo ka samoro gin bende koro gisechako donjore gi welo makanyo. Ineno ka samoro olaro gi jagweng' moro bende jasikat moro makanyo koro koyudo thuolo cha to odhi otiyogo marach. Gisechako pur kanyo ma gin be koro gipitho miyudo ka samoro obila ni bende oya bando band chamne moro omayo ng'ato lowo e bathe kanyo. Koro koyudo sechego to koro nene sani emotigo maber. Koro aparo ni ne en tiyo ma ok kare kendo en gima nyaka kwedi e yo makare Erokamano. mondo mi ne jotend obila nyalo bedo gi nyawo gi yom yom ma gicha chop kama ne ogikie cha. Erokamano. PS, CS, PS gi jongao nigi ting' mapek ndi mapok odwaro ne. Ang'e ni wantie kod gima iluongo ni Internal Affairs Unit mar police mabedo ochung' ne weche maket kod manyo otimore mar temo nono ni tang'o mane otimore Sondu. IPOA be nitiere kaka nyong'ong' ne kaka polise tiyo tijgi kaachiel kod migepe moko mag piny owacho. Ma Kisumu kod Kericho County onego wuog oko mondo onyiswa ni to en ang'o hie hie matimore ka. Jay, nise diemo wach ni nyawo nitiere, wantiere kod kuku maduong' mar bad migawo mar obila mar intelligence ka. Tijgi hie hie en ang'o for the interest of our listeners and viewers? Igeni sama ichoko maling'ling' en ichoko mar geng'o. Kiwinjo ni Fred Ogweno ni pango ni bang' tieko chenro masani to nikech an gi gope tang' odiya korido ka to koro itiyo matek gi maling'ling' miwinjono mondo iga Fred mondo ipenje ni to Fred ang'o gang'o giri momiyo idwa de ng'ani e korido ka ang'o ma de watim mondo kik itim ang'owa kik ide ng'ani. So maling'ling' ni ichoke mondo sirikal obed gi ng'eyo ma ka nitie tulo madwa muoch, nitiere maricho madwa timore, to sirikal timo ang'owa geng'o to yudo ka ok nyal timore kaka notimo ang'o opangi. Kigo mbaka gi jogo matiyo e ofis jatend migawo mar arita, to gibiro koni ni mana nyaka ne gidonje. Nitiere maling'ling' ma giseyudo mang'eny mag jo mahundu madwa timo malich kendo madongo e piny Kenya ka. Ma maling'ling' no gisetiyo godo ma jogo dhi omaki kapok otimo kapok gino. Otimo gino. E kor gweng' ka bende nitiere officers mag fwamb kich ma tijgi en choko maling'ling' ni. To ka gisechoke to gimiyo OCS to OCS timo ang'owa geng'o kata gayo gigi matimo ang'owa monego timore. So gini en ni jogi samoro wacho ni gin gichoko to nikech lwetgi ok oyienegi ni gin ema gidhi gikwer ji, gin ka gisechoko to gichiwo e ofise mowinjore. To ofise mowinjore gi ema koro timo ang'owa timo gima onego tim. To ng'enyne ofise mowinjore gi ok tim gigi. Samoro nikech koro gibende gidonjore e siasa, samoro ni bende nikech ni kaka gichiemo gi mano, samoro bende gin agina ginyawo nikech gin koro ne giseyudo tich, en msache bro donjo, otimre ok otimore, en maber. So adiera makende en ni gigi te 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 kapok otimore, nitiere maling'ling' nikech VOJ ok inyal bet kamoro mipangi migo simu mikone ni Fred manyna yawuoyi 100 midhi e hardware mikone hardware ni miya opanga 50 midhi ir joma loso asere mikonegi ni losna asere 100 maonge ng'ama ogo mbaka ok ogo mbaka no kamoro timore. So maling'ling' gi nitie tiyo kodgi emok ti kodgi ahinya ahinya te kor gwengewa kama. To kendo gimachielo Victor, aparo ni kaluwore gi rang'iny mano gini otimore, jatend piny nonego bende sama ne entiere Kanyipir, Kanyipir, nonego wuo e wachni. Nikech ing'e ni kopogore ni en jatend piny, to oa e achiel kuom ogendini manyo jogwere sondo. Koro dino obede gima ber nikech en japiny, koro ne en thuolo maber nikech owuoyo ka en loka koni. Koro noloso ka en loka koni. Nikech anyalo paro ka jaod bura ma Uriri Mark Nyamita no nyise ni to agone CS Interior simu ni ging'iye wach mar simu mtukufu rais ka in kani imbe wach no onego koro iti gi teko mari mar neno ni aparo ni Mark Nyamita noparo ne. In fact nageno ni president ne dhi tuomo wachni to nowe mok otuomo. Ma bende ka dine ber to dolor kanyo kata mana dakika 20 nikech en gi ndek kalapapla. Nikech king'iyo pinje mang'eny ting'e ni en oganda ma ogendni gi winje te. Nikech mae nowendo koni koro mondo mi onyis ni jowagi magi gin jok ma waonge nikech ing'e ni kodonjo kanyo to onwang'o oseyudo briefing mar gima ne dhi mbele kanyo to dhi miyo jogi te wenge gidok tielo konyisogi ni wan wa joma oherore wan wa joma oherore kendo wadwa ni weche mag dondi dondi mag siasa gi we watiek gi malo kocha mok ni kelo gi piny ka. Koro aparo ni kanyo bende yom yom nodwa wuok kuome matin. To mogik aparo ni PS Raymond nigi tich nigi tich kabisa. Kamoro dine bed ni ok ochopo kanyo mapiyo kaluwore gi welo manyocha en go nikech ing'e ni tich mar rwako welo machalo kamacha bende ne nyalo bedo matek. Taparo ni koro en kaka PS ma gini koro donjo mae bende e kama koro iteme godo mondo ng'e ni to Tich mare ni chalo nade? Kwe ma kanyo entirely depend on him koro. Koro en thuolo mondo mi en koro oyud thuolo odhi obedi bang' ka jatend migawo Kindiki nyo osechopo Osechopo, kacha. obed. Koro en odhi obed piny gi joka mondo lokruoge midwaro kaka mwawacho machalo mag OCS gi mamoko gi te, jogo ma obila manyalo bedo nosebudho kanyo Osebudho kuom kanyo. thuolo malach. Nikech king'iyo to midi midi moko bende samoro bedo ga matin kanyo, weche mag geche makalo koni gi koni, mag dondi dondi mabedo kanyo. Koro en thuolo mondo mi odhi one ni gigi otieko gi gi kuku gi, mondo tim mar dok chien machalo kamae mane waneno Sondu cha kik chak timre. Ka siasa magore malo to gore agoya malo kuno, to ma piny kama oganda odakie to oganda odak adaka gi kwe, Kwe. gi hera kaka gisedak e kinde duto. Erokamano. Joluo wacho ni kwe ber budho. Achiel kuom pado mane kore Jabaro Chiago e albums beke moko niluongo ni kwe ber budho. Ker gi chenro mar Ramogi FM nigo mar Adori Nyarokumu ni kwe ber budho nyakwar Mugajwang'. Onge gima ber malo kwe. Nitie gik mang'eny mariwowa kaka oganda moloyo gik mapogowa. Kata obedo ni kitwa gi timbewa opogore, to mano ok en ranyisi mar pogruok mar oganda. Siasa kik pogwa kaka watimo ohala ne jowa modak e tong'. Mano e kaka onego bed ni watimo nyakwar Mugajwang'. Waduto wadwarore nikech chumbi sama iremo e odi kata mogo moro, idhi ka libamba tikwaye ni to kitielna kata iporna mogo. Ka ok kamano wakawo ywe moro maduong' nyakwar Mugajwang' waduogo e chenro mari ma kaka wanene kete mana ka.